Ekorom gajonka mura mintiere oseromo kanyo saa 3 gi dakika 17. Arwaki ni machiegni mae ne chenro mar mbaka oromo. Chenro machako sani nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Mata e chenro ni nyinga Sharon Ong'ao. Mana ka pile nyaka rom gajuanga chieng' tich abich juma ka juma. Wajabedo kod mbaka to mbaka kwa wagoyo gi rawere mantiere e pachoka. Omido chima kawuono bende antiere kod rawere 4 ma bende wabiro bedo kwa goyo godo mbaka. Mana ka pile kia TV nego bedo ni puonji, nyalo bedo ni lombi, to be nyalo bedo ni geri nyakorom gajuanga. Koro kinyi makawuona kene mane ma bendi biro bedo kiyiero. Kata kamano, ang'e ni biro bedo kiyudo puonj achiel ariyo adek e chenro marwa okinyi makawuono. Okinyi makawuono nyakorom gajuanga, ang'e ni wan duto te kanwa pona, kanwa dongo, moko kuomwa nwanyalo bedo ni wakadhi achiedh nade makoni kod kocha. Kata kamano achiedh nade makamago samoro moko kuomwa nomiyo wabedo kod geno to kendo watiyo matek mar mondo mi kik achiedh nade makamago duokwa chien. Omiyo kiny makawuono network ma bende wadwaro bedo godo inene wang' jowi kanyo geno tok achiedh nade. Omiyo kiny makawuono antiere kod rawere 4 to bende atimo negi balancing makare. Antiere kod nyidendi 2 kanyakla kod yawuot luo 2 to kinde ka kinde kaka TV maramogi gini luo kitwa gi timbewa. Kanacho ni full nyingi to acho nyingi kaponono ni somo tisomo ang'o titimo kos mane mbalariany mane skul mane kanyakla koda sigana ma intiere godo ma biro bedo kwa donjo. Akira chak mana gi Davina, nyalo mana chako imos jopiny nyingi nga. Erokamano Sharon, an gi nyinga ilonga ni Davina Auma, Anyara Diang, aya Migori County, Rongo, Nairobi Kai and Multimedia University, iga maradek, asomo Applied Communication. Keno machiegna inye tu akada. Erokamano. Kopogore gi Davina nyakorom gajuanga, in bende inyalo mana nyisa nyakorom gajuanga nyingi. Erokamano kabisa Sharon. Gi nyinga iluonga ni Austin Ogola, kata nyinga mobatisa go e gweng' iluongo ni Wuod Gilando. Aja Homa Bay, awuok Ndhiwa constituency, awuod Kosoko, Bilop Tiende, Aora Chuodho. Awuod Ogola Suoi, Ogola Suoi Nyondego. Ogolo wadga kinyi. Aneno ka pakro mbele kama der mana pakro. Erokamano. Okay. It's okay. An e tiegruok man mbalariany atimo weche mag thieth ma iluongo ni medical laboratory science gin diagnostic courses mag nono tuoche mbalariany mar Mount Kenya University sani to koro yiogo kamano to kendo ambende an achiel kuom ng'ama timo gimiluongo ni peer counseling. Anyalo hoyo wadwa moro ma samoro nigi achiedh nade giwuoyo kode miye advice to gi golo ji e trauma kod stress gi depression. Erokamano ahinya Austin, ang'e ni ocho kam kawuono nyalo bedo mang'eny e wang' jowi ka ahinya ka luwore kod sigana ma biro bedo kwa wacho. Kopogore gi mano bende antiere gi Wilberforce e okang' mokwongo e TV maramogi. Wilberforce to koro ng'a nyiswa. Erokamano Sharon, an Wilberforce Kea, Wuod Migori Oriri constituency, kama miluongo no Yani Farm. An Nairobi ka asomo University of Nairobi, atimo medical laboratory science. Kendo machiegni inye twak. Erokamano. Bende kopogore gi Wilberforce nyakorom gajuanga bende antiere ka gi Lydia machiegni TV maramogi. Erokamano, an iluonga ni Lydia Otieno, aya Kendu Bay, Homa Bay County, Nairobi Kai, ane school Catholic University of Eastern Africa, asomo political science, ani kamara 4. Erokamano ahinya kendo machiegni gima wuoro ne mana Homa Bay gi Migori makawuono ntiere seka. Nego bedni watimo maber josiaji Kisumu un kanye. En gino maro ni juma mabiro biro bedo gi jopuonjre mawuok ramna rawere mawuok e county ma Siaya gi county mano ma Kisumu. Omiyo kiny makawuono en sigana. Tiwacho ni sigande geno nikech kiaka ng'iyo we wang' jowi kacha. Samoro nyakorom gajuang' in bende isekadhe matek. To bedo ni isebedo kikadhe matek ok omoni mano mar dongri ma bende ichopo kama intiere. Sigani nyakorom gajuang' in be nyalo mana nyisowa tinyisowa kokadho lai magwa magote machuok 2:600 abiro bedo kasumo paro kanyo. Kopogore gi mano bende parni wantiere achiel kachiel mbui mar Facebook, wantiere achiel kachiel e mbui mar YouTube kanyakla kod X. Idwa gi nying mano mar Ramogi TV. Itudri koda bende mbui maga iyuda gi nying mar Sharon Ong'ao. Posters moseketo kacha inyalo kata mana dhi i comment
e posters ma kamago wabro bedo kwasomo parogo kodhi nyime gi twak marwa okinyi ma kawuono. Achaka ne gi jaocho ni pakori Austin Ogola. Austin Ogola iwacho ni jaocho to bende in japuonjre kopogre gi mano bende in gi nondi mopogore. Austin ni tonga nikech ng'ato dwaro ng'eyi dibed ni Austin ni nokadho chieg nade moko koso pon mari nobedo nade? Erokamano chiedh nade kata midhiero ma samoro ng'ato kalie ko odongo to pogore kuom ng'ato ka ng'ato. Koro an owuon samoro historia nyalo bedo mabor kabisa but wanyalo ng'iye tok timo penj mar klas 12 nyaka kal mbalariany kae. Mano bende nyalo mana pod kelo jipo kod puonje nikech ikele sama ber kabisa. Sani wan gi jogo manyocho timo penj mar klas 12 ma samoro gombo dhi e campus. Koro anto kana timo penj 2018 koro 2018 atimo penj kanyo to nang'eya from kata kana dhi school nya gimoro to onge dala. Dhano geno gani samoro ka ng'ato nigi janyuolne mama gi baba to koro mano ng'ama winjo maber mok chop kata ir ng'ato ni konya nikech you have all the parents but oken ga kamano. Katieko penj na adhi e primary mara somo manasome ni chulo siling 2,500 making'iye kuom odiochieng' siling 83 mane mana tiyo. Koro ng'ini nago kwano ni mae manyalo kuno to abiro donjo godo mbalariany. Mana kiyango makare mar mon minyakwara mga jwang' ng'ie nikech koro wachake gi tok class 12 kitieko form 4. Koro tok class 12 ka koro omenda mana kaka wang'eyo wacho ni chane be nitiere kaka kidhi mbele kata mne mbalariany nyalo bedo matek. Koro nichako tiyo tije magi ni wuon mano mara yudo yuto mari mar chulo fee. Kamano nikech oyudo ka asewuoyo kod fadhi nen beda nene to fadhi bende osebedo maduong' to responsibility bende ng'eny nikech ok an kenda mana dwaro. Koro ng'iyo mondo mi jok ma chieni ni space samoro ng'ato ni e high school ng'ato bende ni class 8 ok du skul modake ni dhigo skul do mana diere to kata mi uso na maonge. Koro wacho ni adhi awuo kod head teacher mantiere skul ni machiegni gi dala. Adhi awuoyo kode mano koro higa mar 2019 dwe mar achiel senge kabisa tarik 17 kanyo bang' jumbe 2 ka ji osepo. Koro awuoyo kode to kaneno kaka nichulo wakacha taneno ni pesa no ok dhi konya nikech kata ka high school an owuon pok ing'iewo kata gige ni owuon mag lewni gi nigi iwinjo nikech you are responsible for yourself. Ikawo tingre ni owuon mondo joka bende oyud nafas iwinjo kanyo. Koro awuoyo gi fadhi takone baba arta neno ka dala kaka rito to gimoro kata biro kuno pesa emergency dich gi nyalo wuok onge pesa ni ok nyal roma akwaye thuolo mondo mi abi boma wang' taya ka. Koro noyudo ka osiepa moro ma jiranda iluonge ni Amos Onyango ne wawuoyo kode e simu makone bwana manyna tich moro atiye skul kae akonyo godo joge waga nikech nyithindwa bende somo kanyo. Mana siling 2,500 mimiye dwe ka dwe. Manyna tich moro Nairobi kanyo abiago kata kichula siling 250. Koro an ng'ine pok abiro boma koni bende kata mana bombe madongo gi ne poka alimo. Koro en bende ne en ng'at ma committed otemo matek to kuna ni ojaluonga no wadgi afi. Wadgi afi ayudo kamoro ka but nasewuoyo kode madam moro nitiere kae majarabuon odwa chako hotel. Koro in bia ni tijno ing'eyo. Koro ka wuok dala mondo mi ang'ad story machuok no ka wuok dala nabiro chielo rech. Nabiro konyo madam no tiyo hotel. Mane manogola maka adonjo saa 9 karomo saa 12 okinyi to tera kanyo direct. Mige kata ni dhi nindo kanye? Nadonje ode. Nen wuoyi matin embe kuka nobiro Nairobi ka obiro manyo jwa kali. In fact embe notiyo ne mana ng'ato tije mag jwa kali. Koro noyie mondo mi o receiver. Kadonjo kanyo ta tiyo ne madhe ni to an ng'ini ngimana duto an pok natedo kata mana rech no. Tedo gini ni pok natedo. Koro apenjora ni to rech mosetedi tasechamo. Gik mitedego ka bang'eyo.
koro amba da timo timna ka mondo mi amak tijni bed mara. Nachielora makata an napara ni ama be an adier. En tije mopogore ma bende isebedo kitimo nikech ang'eni jowetegi bende nitiere kod sigana ma bende gintiere godo. Ang'eni obiro bedo koduogo iri mar nyisowa kit tet kapo nono ni samoro noloki chef kata oyo donge. Kamano akeni Lydia insto chien mane sigende en mane? Koro marabor matin but idhi tamo ikete machiek donge? Yeah. Koro maybe akawe kane high school. Koro nanyuol kane high school. Koro ing'eyo ni bang' nyuol ni and then bing ni koro seche moro idwa ni mi nyathini, ing'eni kinyuol kitini idwa ni koro imi nyathini life moro ma in bidwaro maber cha. Yeah. Koro mae nomiyo ang'eyora gi ji man gi pesa e school na koro adwa ni mondo ang'i kodgi at least mondo ambe abed gi pesa kaka gin. Koro ji bende neno ni an nyako moro mochanuka bing ni na dongo e town. Koro ing'eyo ni kapok ang'eyo matin cha to nasedonje gik mang'eny. Koro ing'eni iyudori ayuda ni koro ichako theko. Ting'eni gik mang'eny gi bende nyaka iyangnwa nikech rowere kaponi nitiere gik mang'eny ma bende gidonje donge. Koro yakeni in mari ni nen mana nikech nyalo bedo yedhe mamero ji, nyalo bedo moko ma bende samoro nyisa iyangnwa. Yeah. Koro iyudori ayuda ni chako theko like in koro idwa ni tim gimoro e yo ma ine mihero to at the same time ikia gimomiyo idwa ni time kamae. Inyalo dhi school kiero be okidhi gimoro kamano. Koro nachaka theko. Kare yo mar manyo pesa ni mondo akony godo nyathina makoro aweyo gi mama kae makoro jachien nokwanyae makoro adonjo e din machielo. Yeah. Koro ing'eyo ni jonyuol be nok gi understand, nok gi ng'eyo ni kare ang'o matimo nyathini. En nyathi mariek to ipore apoya like suddenly koro ifuo kendo. Okikadh kendo to in ng'ama nche kadho. Ochopo kuma koro ifeel kabisa iyudo nyaka di koro ing'eni gimbe gikia ni kare ang'o matimi. Seche moko janyuol paro kata ni ena wi in mibukori abuka kamano okidwa somo kendo. Kaka ng'adi kocho ni idonjo din machielo nyalo bedo ang'o nikech wang'eyo tinde bede rowere gi weche motenre kod cultism. Yeah, kamano jachien koro kwali iweri gi wach Nyasaye. Mang'ato nosoyie weche makamago. Yeah. Ma neno osiepi koso neno holruok mag mbesegi koso nobedo nang'o? Osiepe. Koro ing'eyo ni ino kinyal ng'eyo okawa wadhi mbele tabiro pimo kaka koro naduoga fwenyo. Sawa. Yeah. Koro nikech natheko e school kamae, koro nitie janyuol na nogola mondo otera ir ng'ato mondo wuo koda. Koro kuom hawi maber notera ir priest chailonga jadolo. Koro jadolo ni aromo kode to ong'eyo gimoro amora madhi kuoma to anto akia. Koro ochako nyisa gimomiyo an kamano ithago jonyuol ni to. Koro ng'ato wuondi ni samoro anyuola ema lawre kodi tanyuola onge malawre kodi. Opiki kumachielo to ikia. In nyathi manche riek sani fail iyudo di. Jonyuol ni okia kata nochak kodi nade. Nyathini be kori weyo gi mama. Koro nen wach matek. Nikech ang'eni Lydia bende ibiro bedo bende kinyisowa kaka ne fwenyo to mar mondo mi kata mana ichak yudo kata mana digi negi kaka ichako theko nen ginore ma bende nabiro mana apoya nono kosi nipo apoya ni ne koro na theko en somo mokidwar koso kata mana somo be ni somo to grades dok mana china ken ni somo to koso like ing'eni in ng'ama kadho in ga top kasto chieng' moro tu in koro ichako mana in chien iyudo di jonyuol be dier ni karango ma timore kodi school be idhi in fact in a boarding school. Yeah. Mana kama ni ang'eni biro bedo kilero ndo kaka ni fwenyo ni oketi e dina
mok ni kare nikech ang'e na chiedh nade mabende makoro were thothne mantiere oko kacha giyudre mana ni osoge kat ere kaka ng'ato nyalo ng'eyo kaka achiel kuom jogo eko mabende nokadhe tembe makamago kopogre koda Lydia Wilberforce Kea Erokamano Sharon. In bende inyalo mana nyiso sigandi. Erokamano Sharon. An siganda biro kuma siganda bor lakini anyalo ng'ade machiek. Siganda biro kuma nadak gi jonyuol ma very strict ma kata ok yud thuolo moro mar kaka yudhe moko. Jonyuol ma strict en bendo maro ne gima nopon jonyuol na kata ibo mingiso wa level apan samoro level selo bedo dopogore ndonge because strict bendi wacho ni it's relevant. Strictness no En relevant lakini koro ing'eni kaka negi kaka nadongo e strictness no koro mabiro makoro agi kuma ntiere ka adonjo e leadership koro an nadak gi mamwa kwanza nadak gi single mother naonge babwa koro mamwa ni nen mama moro ma strict very strict dweng'e nitie jonyuol ma strict lakini wacho nen very strict en ang'o manotimo mopogore samoro gi jonyuol moko kaluwore koda nikech nyithindo dong samoro watugo kaka nyakla koro wacho ni an jonyuol nachal kama koro mara nokiena kata tugo gi nyithindo moko ya koro nana kenda kaka nano koro nodwa mana ni abedo kuma antie kenda koro no nyathi achiel koso no ka nyathi achiel an nyathi maduong koro an kayo dala ya koro niyudo ni strictness ka nokiena kata tugo gi nyithindo moko kata kibiaore ipimoni sa ipimoni ne dhi dakika di iwuok sa adi tiduogo sa adi makiduogo tok sano ten del dibed ni rori koso ni chal nade mane dongo samoro ingene ntido beteko ga samoro nitie kaka nitie teko to kadwa wundi na teko okay ya na teko kaka naduoga fwenyo ngina na fwenyo wach weche mang'eny kapod atin okay ya koro an siganda biro kanyo ni adwa wacho ni nan strict ma kata kibia ora tipimoni sa ma gimora mora itimo on time mano nobedo na matek kaka wuoyi matin nikech idwa ni associate gi nyithindo moko idwa ni tu gi nyithindo moko to mano ok yud kata thuolo mar dhi limo kata osiepeni koro osiepena nokawa ka ng'aw fuo abedo separated osiepena madala tiloro ni oyoga na thuolo kama modhi kata mane dwaro in mana dala ka kata kama modhi to keto jok mang'i oko ma koduogo timi ma report oketo CCTV angeni mama ni ng'i ka wuone to yo ng'iyo kendo agena afule ka wuono Ogo mozo kama nana na siganda wabende unrotego mar mondo mubika mar mondo muya kram na sigandu mwingine yakibere daratego tangene uyango gi nikechene something that shaped you you bedo ngama untiere okinyi makawuono donge but ni mago in the past and you're not living in the past we're living in the future donge Davina pap mari erokamano Sharon an kapok achako go sigana kata mbe siganda boro mana kaka joite na osewacho but an gi statement madwa na wach gi kizungu kasta chaka loke gi dholuo adoro ni anyis my sister my brother always show up there will be your turn kaloko gi dholuo kata macho ni nyaminwa kata wadwa tem kiriori sa kasa odiochiengi biro chopo en achni kaka example ka wandala to jitugo mpira achni koro timo biro je yiero team ikaw ji ipo mana kidong kanyo ikaw ji dong kanyo kik iol dhi pa mpira no pile pile chieng moro achiel ntere ngate team biro inyo tiende kata biro bedo matuo to ine mi bikawi mondo replace koro watem ka wa show up each and every time there will be always your turn siganda ana ambe an kaka Lydia na nyuol kane ane form 4 kisetigo school yes but samana timo penj na mar class 12 ne an gi ich mar dweche auchiel yes koro ni kada natimo penj kaol kabisa but koro si are wuodha mar nyuol nyaka sani adwaro sana kauno mbaka na didok ir nyithindo manyiri adwa mana kendo an gi chir okalurga mar wacho stocha kata ase
chako ndiko book mar stocha. Adwa ni ng'at ka ng'ato kidongo to at least kisomo stocha gianyisi kama antiere sani kaka my past no shaper to at least nitiere kaka imbe idhi bedo gi ilongo ni mijingo. Ya idhi bedo gi mijingo. Koro ananyuol ka nyathi mathin, atimo penj dwe mar 4 2021, konyora dwe mar 7, noninga donj skul dwe mar 9. Ko ing'eni mano nyathine koka jadwe achiel kende, nok dhi nyalore donj skul, ne mane mbalariany. Koro nadifa for 1 year, bet dala gi nyathina ni igachiel mo odonjo igachiel. To kata sama ne an kode dala ni, dala babawa ong'ol en momo, okowinj kendo okowuo, kasto mamawa be notho chon. Koro teneni kadhi dala an gi nyathi, to ane miyo mar nyathini, to ane chi babawa. Tendeni oninga ng'eni nyathini chiemo luokore, to ninga ng'eni babawa bende dwaro. Koro ratimo gik mang'eny kabisa. Ka ne andala, mano miyo jogweng' moko we kata ni nyathini notimo penj ka nigi ich, noluar, norem, onge kama onyalo dhiye. Koro naka pok wachopo kata mana bang' ich ma baba koro isekonyori. Yes. Penj no bedo nade kata mana kidhi sikul nikech ng'eni bende wantiere gi sikul ka nyithindo manyiri wang'e kata mana ka ich samoro nitiere chiedh nade mabendo kelo lakini nitiere boarding koso nitiere day to outcome mar KCSE mana kinyalo lero ne nyikora mga jot. Gima okonya ng'ama puonja en owand gi babawa ankona iluonge ni Peter Obuya Ogingo. He's very supportive. Koro ne o accept kaka ne an, but chieng' moro achiel kana chiegni timo penj, nogoche simb japuonj mowuoyo koda monyisa ni Devina, I know you are very tired, but please give me a campus grade. Gidholuo nonyisa ni nyara ang'eni iol kabisa, lakini tem imiya grade mar dhi e mbalariany. To nanyise ni abiro miyi. Koro school kucho bende an student leader, an CU leader, an deputy president e school. Kong'eni gino be nodhi omiya chir, dho nyithindo moko biro nyiri ne ng'eny manigi ich, but gitemo ka gidwa ni gipondi. But koro an with that leadership in me, naturally I'm going to face it, like it's here, I'm going to face it. Nepoda nyachungia no kanyo kadika girls tanyiso girls ni run, like okoto say wakto podu wotho atingeni sechego aol mo okanyal ringo awotho kodik, but mondo gineni kik gidog gikuodha adana nyis gini mara tayie adak kode. Jopuonj bende yie ni mar bondo yes, jopuonj yie poche gi pak ne jopuonj makama kata ka kier tineno ka pod gijiwo ng'ato kier oken podho. Koro jopuonj norwaka be kaka ne an, kasto gima kaka nyisi ni an strong lo, like no kadwa nyiso ng'ato ni kunena ni an gi ich tende ni gini oduoka chien. Kendo nadwa mana nada kode. Koro nodhi dho na ol na nindo sa penjo seromo, but natimo maber, na somo mana kadho gi B- kadika girls. To mana ka penjo wuon nyathini nene ng'a karo Entero kadhi wacho nyinge entiere gimomi na penjo kama nikech ni ne sikul dibende ne japuonjre ing'eni bende ber bende ka samoro kwa ng'eni ndi yes. Mana kin comfortable wacho uncomfortable very nikech mato koro en sigana mari koro ni ane form 4 but wuon nyathina ne ja university. Ko ing'eni relationship moro be nitiere ma akani be nyiri accept oko kanyo jowoi manie university gi achiel kachiel madhi yie kinyuol kode. Ko ing'eni seche ga ni nyathi high school endo to en Nairobi, in fact of Nairobi, Mombasa, en gi nyiri moko of course Mombasa. Koro kane waseyudo nyathi, but nitere gik manotimore achiel ariyo adek, ok anyacho ni an narach kata en norach, but achiel ariyo adek led to the other, mane gik moko norumo. Koro kata sama narito iya ni natime ka an kenda. To kata bedo gi ich emomiyo nawacho ni adwa ni nyithindo manyiri kik gimoro duoki chien. Ka koro an gi ich asewera gi wuon nyathina, ijni nodhiyo lalo wede gibid nyimine na owadwa nalalo wedo nikech an gi ich, but ne an strong. Ero kama na nyama kama kaka Devina hangeni bro bido kinyiso sigana makamano kwa dhi nyime gitwa kama ende. Austin achaka roki kende twa kama nwachopo kama makoro idonje boma ma Nairobi. Ero kamano. Ikiacho Elorech koro idonje in chief chef. Okay, gima nyalo wacho kata kapok adhi mbele gi mara
but anyalo gone nyimine na ariyo ma wan godo ka gi mos kabisa nikech mano bende achiel kuom gima anyalo wuoye ne nyithindo manoko kacha mani skul mar high school to gima koro tieko. Kiparo ni samoro timo gimiluongo ni fornication kata osiep maonge kuom kend, kiparo no ber to dhi adhi ikon janyuoli ni mam anto to ng'ane ne wawuoyo go okona ni mondo abed ni osiep ne dong koro iyiego to ing'eyo ni en gima ok inyal tero ir janyuol, gino rach werigo. Oketo ji e tabu. Neno ma ng'ato timo bang' mano ji te ok roteke. Nitiere joma ko okier kaka nyamerani to dhi ochungo, but nitiere joma kokier to dhi dong' e bugono. Kura kwaya ni samoro en gima timore kabisa to winjo wach en mana gima tek. Ketho ngima ng'ato, ng'ama nyako en ng'ama ng'aw. Ati correcti. Ok en ketho ngima. An ok ajiw nyithindo manyiri mondo onyuol, lakini kobiro to biro. Like kosebiro, you be there for it. Ok wadhi ni koro wadwa kemea gi or anything. Yes, oningo bed thuolo inyiso janyuolni, but seche moko be ok idhi bedo thuolo. Imagine ane form 4. Ere kaka dhi nyiso janyuolna ni mama an gosep na mawuoyi bla bla bla. Emomiyo ni koro wacho ni mose kier to se kier. Yes, mose kier to se kier. Maziwa ikimwagika. Ayazole kichomo. Yes. Koro mose kier. Koro mapoko kier go. Koro wach ni koro mapoko kier. Ema kwa ni koro stiglose donge. Koso mane malose. Uloso lakini sawa, nadwa mana wacho bende mondo adhi mbele gi mara en ni king'e ni timo gima nyalo lead you to a problem, there is part of it may enjoy. Nitiere thuolo mar gino miwinje mit, but ka ogo ilero tiwinjo koro ka ng'ato ka ng'ato dwa console herself, ichako bedo advisor mari owuon ni atek adhi gima rach ero kamano. Kadhi mbele gi siganda ka gik Nairobi kama chielo rech kabisa, but en tich mana timo mana jumbe ariyo kende. Madam mane adonjo ire mondo akony nokawo loan kuom ng'ama chielo, koro dhi oringo to weya kacha kenda kapok ang'iyo. Koro ng'acho biro gi kiful to yudo ka asetedo rech popni nie kendo, to aseuso siling moko maderom 600, to nyaka ne madam chaweya en ndalo 3 pok obiro, ogoyona mana simu mondo aorne pesa. Koro ka ng'acho biro to kona ni madam no nigi sendine moro manyalo romo siling 6,000 modongo. Koro madam chako wuoyo kode sime to kona ni kaw pesa ma in gode miye, ting'ini ato sechego kanene ng'acha bedi nigi kiful to siling 600 kende man gode lweta. To madam cho ningo bedi ni chula siling 250 kuom odiochieng'. Kawuono ni odiochieng' mar 3. Koro nakono ng'ano ni rech ma asetedo gi kuone ni lornegi eiye ka an siling 600 adhigo mar odiochienge nadi? 3. Madam nokodewo mondo mi obi owuo gi ng'ani, rech go notowo kanyo kuom juma achiel kaka natedo gi no. Ne en gimoro kar saa 5 okinyi, mana kar Yobangi kae. Koro madam cho chako gona mana simu madhi Isili kocha manodhi oyawo hotel moro, koro notedo chapat. Koro werego tend rech no koro chako yawo manyien. Notimo mane kido mar pondo ne ng'acha. Nikech gop siling 6,000. Koro ka aluwe kocha nikech ogocho na to tich bende onge, ting'ini ot kidake tisewuok ni dhi tich, mano is registered ni ang'ane bende ang' ing'inwa ni wanyalo konyore nang'o matine. Koro kane watiyo kode kucho ne wadwa tiyo tago mano andlal ma pesa mane an go cha bende mano chako kwaya mong'iewo godo mok chapat. Koro ka ng'idwoko na godhiambo to dwoko na less nyaka transport mana tiyogo. Koro wacho ni ma wala mane magoyo nikech an na save ga. Bwana cha ne podo miya thuolo mar ni okamiye gimoro e yor contribution mar chiemo. Nikech nong'e sida mane an godo, nadwa dhi mbalariany. Koro odhi obedo kae kama natie kama ne recho olorne otni, nirana moro nobiro kanyo kaka ng'ama wat samoro ng'ato nyalo wacho ni iyudo wat ni happy bear ma bendo wuoyo gi madhe dala kocha to kona ni nyathi nyamera magi tije ok moko nigi ti in kaka isebiro kani to bende ng'ama bende nyocho timo maber e penj in kora dwa dhi ng'iyo ni kamoro. Kora rito to weche mag dak gi ing'eyo kaka gitimore, odhi ong'ikore matin gosiepa cha ot kocha kaluwore ne kuro wendo machielo bende nodhi
biro koro nyaka na atim mar wene thuolo nikech kane wawuok omera osiepa cha ogola ni wadhi wanind kosiepne ka wendo ne cha bendo dhi okelo ng'ama chiele ei ot kanyo to ne en wendo manyako koro ing'eni to en ng'ama giluorore go koro ing'eni nyaka wadwa many nindo kamoro kwadwa manyo nindo kamoro be chako golo gero gacha ni ang'o mitero ng'ane kacha to nasekone ni odog dala kwa yudo tich to wabiro luonge just imagine adhi arito nera e bak kama nomethe kocha awuok saa 3 bang' kasemadho chai mar ot adhi arite ba oyudo kasegocho ne nera to nera okona nobiro koro abeda kanyo lunch pok achamo abeda kanyo pesa na ka bende noserumo mano tok jumbe 3 pesa na mana sekano matin ka oserumo nade serumo nikech mahitaji moko matindo kuonde moko nyaka travel donge koro adhi arito nera arita nera saa 12 odhiambo dhi okane nera kaka narwako sati achiel gi long socks gini ok arwako nok ang'eyo ni otieno nyalo yuda kanyo ot chak bende koro dinyo ok anyal timo nade ok anyal dok naruo piny e ba kanyo suna nokaya maka bwana cha noromo koda to chop mana omeria kanyo koro nakwaye thuolo nikech mama na nomiyaga oduma moro kaka iseo nyathini kadhi town koro kono sewagota agocho ne wuod minwa moro ne somo Cooperative University Karen kocha koro kadhi kode to en comrade en ben en oduma mana wadonjo gono mano nachalo ng'amokelo warruok koro oduma mirego koro ambe okogi koro ing'eni comrade kuma samoro poda moro nitiere matin at least imbi nyalo luongo friend nikech kia e school to ombo gori ni matek idonje odgi titimo nade tichiemo matin koro koduma cha oserumo ni tap to gidhi koro kachako manyo tich Karen ka oyudo kiloso ndara moro mong'ado ngong e bwo SGR cha modhi mikal windmill ka wachiwo saa 12 gosip na moro wayudo kanyo makuri manyo tich ni to koro idak gi ng'aka koro ka adak gi wuod minwa ni donga goyo ne sime ka wuok kaka dhi kocha koro kadak kode kono koro adhi manyo tich ka jo China wawuoth saa 12 okinyi to kwa gik gimoro kar saa 5 madhi romo 6 koro wachopo ne en kuma bor kabisa ne en kuma bor pesa buonge go munyalo idho onge godo kata mana koro kwa dhi mwaduogo ka wadhi mwagi kucho to jogo kono mana ni wandik namba wawe pok gigocho na nyaka kawuono manyiso ni osin koro nitimo tije mopogore mang'eny tijno ne yudo kendo koso koro tijno nok ayudo bang' mana chak manyo koro ka kacha to ka gike center kuma wagini to kech kaya to wiya bende bara ayudo ka jakisi moro ni tedo kangumugi elwedo alama mineno 2 man godo kagi takone ni bwana gini ang'e timo taonge pesa kora kone gi Kiswahili be ng'ini chanda seche go mang'eny ang'o moa dala machiegi takone ni konya akonyi tedo timiya achame okidwa pesa nok adwa pesa dong nadenyo koro natedo ne to moch kilo 2 wang'a koro ing'ini kangumu kitendo nitiere moko mabarore madong' mok nyal bedo packed madhi ga pi koro mago bendo keto na jwala to chako miya gi 50 en wach moro matek ahinya osin make maka gi kanya ng'eni bang'e wabiro bedo mana kwa kawe gi kanya ng'eni kapok wadhi yweyo ma saa 4 ke in mar rieke ni wachope kanye nikech koro gin wana sigana ma kata naneno ka ote mabende nyikoro mga jwang' oro gin ote mabende giwacho ni untiere kod chir mano mar yango kit sigana mabende untiere godo ganda neno abiro bedo kasomo ote makamago kaya ina kini mari nwachopo ka koro iloro ni e dala in ng'ati ma koro strictness koro adwa pimo kuma koro strictness ochako affecta mano tok class 12 an mokwongo atimo class 12 diriyo natimo mokwongo nayudo grade mar D+ to naneno ni maonge kuma tera kaka nyathi makayo dala koro nadhi anuoyo ta adhi ayudo grade mar B-. Koro kaa pesa mar dhi mbala be onge koro atieko higa 2 kapok ajoin koro na wuok dala dhi atiyo tij kwath dala moro kanyo county ma Homa Bay koro dala kanyo koro strictness mar parents to chaka affect gi kanyo adhi manyo tich Homa Bay kaka adhi manyo tich koro kaka jakwath nakwayo dhok apaga no nan dala mana kia ne pok nadhi kanyo nyaka nini ng'ato no rifai nitie offices mogo ma deal gi casual works gi koro nadhi kanyo ta otera mana ku an kana nakia kuma dhiye nayudora mana chopo to mama ni nong'e ni manyo tich makamano
mama na nong'e na manyo tich to nokia na manyo tich mane. Koro kaka nadhi dalano be ne gin jok moko ma okielewa ng'ato. Yang'e ni ielewa kaka jomoko sama ing'e ni ka ng'ato nigi pesa to neni ma ka gimo nono. Koro kaka nadhi dalano, koro strictness no chako affecta ni koro ka wuok gi dhok ing'e ni nyathi modiko yudo thuolo matin to koro utilize maber koro kaka nawuok to nadhi to nagonyo ga dhok gimo saa 5 to adhi takwayo duoko dhok apiko dhok ot dala saa 11 kwa samo nadhi ta kagolo dhok adhi aketo dhok e kwath e pap kuro to yudo na wuok ayudo nyathi moro manyako matin nikech nodiya dala koni koro nokayud thuolo mar ayudo koro freedom koro yudo ne adhi to adwa ne awuog gi nyako ni matin ng'eni dhok asewe kucho to dhok be gin 13 dhok 13 gi punda 2 koro ne gibiro 15 to ka osara na pesa di sana ne ti ne 6,000 e dwe mano mang'eny mano ti nikech iparo estimation machako gi siling 2,300 odiechieng' manyiso ni e dwe en 2,500 gini chako gi siling 6,000 gone nyasero kamano koro iyudo ni dhok miwe kagi odho chamo band ji ochamo chamb ji e puothe ji kucho to in gi nyathi manyako koni koro in iwinjo mana kigoni sime ni to dhok ni kanye koro kanye ma strictness ne affecta koro naduoga blame jonyuol na ni to dak ne gimiya thuolo mondo atim gigi koro gibedo kaka gik mang'iyogo ma mok ni kiseyudo nafas to koro e nafas ma kama idwa kwayo to gigi gibedo idwa timo kae feelings ing'e ni in go kaka nyathi mawuoyi mopogore kata gi nyithindo manyiri idwa ni associate gi nyithindo ma mbese ni kaka boy child gini koro nokiyud thuolo no koro yudo ni jogi go mbaka moro ma midonje mbaka matut kanyo kore ma strictness ani bi affect seriously koro no affect koro no bedo nade na idhi mbele gi tich makamano koso nade ka bang' ka koro osenyis jewuona jamne niero le dhok odonje puodho osechako chamo cham no bedo nade koro kosanyise kamano ing'e ni wuon jamni te onge wach en oriti arita e mwisho dwe ting'adi ene pesa mochulo ja chamcha eming'adi koro yudo ni ng'adi 3,000 kidonga 3,000 tapenjo sim kapok ka uyo matena bang' mamani nikech wacho ni mamani ne en single mother to bende nokia tich mabende ni manyo bang' ka nosefwenyo ni koro Austin Wilberforce oseyudo tich mano mar kwath koso nokingise yudo tich mar kwath to bende main situation ma nisetieko form 4 nisetieko form 4 in ng'at mosebedo caged ng'at ma osebedo ka ing'iyo maka mama ni onge to keto jomoko manyi thuolo no bedo nade mar yieni mar mondo bi wuog ka uriri ka budake kidhi county machielo ma Homa Bay koro kuma nabiro ma wuok Uriri Migori ma dhi e county machielo en ni koro mamwano tok class 12 mamwano nyisa ni sani ng'aduo inyalo manyo kaka ikonyori ng'e ni grade mar mbala mano tok timo class mar 12 mar 2 aseyudo grade mar mbala ayudo B-. Koro aseyudo grade mar dhi e mbala to wete na bedo dhi e mbala to an adong' dala koro ago kwano ni ma ok dhi nyalore adadhi manyo tich kore mawuok to nokanyise kata na wuok chieng' moro awuok mana kariera to ayudora nasechopo e office kuondego nitie osiepna moro manorifaya kanyo to ayudora kanyo to adhi kamana gocho ne tok chopo Homa Bay ni mama na no Homa Bay ayudo tich moro ka to pod nokanyise tich mayudo pero kama na inya hangeni sigana makama ni bro bedo kitieko no ngeni pod wantiere gi thuolo nyakorom ga jwang' aneno ka dakika odong' mana dek mar mondo miyo rom saa 4 mar okinyi osemega neno Morino kalo chano duo twak makare owacho ni oyo nyiero kod sigana mabende oporo owacho ni there one sigana nikech ang'e nitiere nyakorom ga jwang' ma samoro pok ooro nwa ote to luwo chenro makamaendi en sigana makare mabedo oporo tero ok mana kaka nachako chenro nyakorom ga jwang' TV king'iyo TV geri TV king'iyo TV bende lombi ma en entertainment part of entertainment donge bende king'iyo to puonji kaka rawera mantiere oko kacha kaluwore kod sigana ma bende rowere weteni osebedo kakadhe samoro sigandi chal gi mar Austin samoro chal gi mar Lydia samoro chal kata mana gi mar Devina kata mana mar Ke
in kaponono ni gik moko noseke ere kaka inyalo jukore kamoro achiel mar mondo mi ibed gi gene kinde thuolo mabiro. Aparo ni en puonj makare mabende ikawo. Kok kamano yiena mar mondo mi akaw yo matin kaduogo abro bedo ka somo ote magi bang'e wabro bedo ka dhi gi nyime gi sigana makamagi. Attending the International Dental Conference in Dubai, View Travel has you covered. From 3rd to 8th February 2025, enjoy return private transfers to the World Trade Center on 4th to 6th February, return airport transfers, and a free day for shopping or activities. Package starts from $960 per person sharing or $1,370 single occupancy, visa included. Book now, Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Hey, 25k! Ikia nyuoda nyalora, nikia nyuoda hii. Mano gima nyaka jodala te ung'eyo ya. Kaw 70,000 ni idhi timgo gimoro. Atim nang'o? Pesa ni kidwaro to maybe another time later on. Awacho tibendi wacho. Kara in nyaka gi experience donge. Wek miloko dale. Iriambo, akia. Mae momiyo jaluo nogoyo ngero na ting'echo miyo kod yie to toke to tek donge. Ani nyang'anya without mercy. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani ya narada medali ya pesa? Leta tenje ni kushobile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1,000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Baba shuka leo. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo erit chunyi. Paro mora minyalo bedo godo machando pachi mo keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo. Ben DJ. Tayoni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Manera Mugi TV. Na koromga juang dakika oskadario tok sangwen mar okinyi machiegni wadhi nyime gi twak mar okinyi makawuono thor wach neno kanyo siganda geno. Na koromga juang achiedh nade mabende rowere mopogore mabende ntiere godo ka osekadhe to mano nokomuonogi mano mar dhi nyime kod ngima mabende gidake mabende ngima margi obedo makare. Nacho na bedo ka somo moko kuom ote mabende nang'iyo e mbui maro mar Facebook kama wantiere achiel kachiel ano ka thothu mor gi rawere mabende ntiere godo okinyi makawuono kendo yudo jip kaluore kod sigana mabende gintiere godo. Mana ka somo mapiyo piyo Rigano Witi iwacho ni winjo makare kintiere Madhare 4B iwacho ni intiere kod jo mamoko mabende ntiere godo mabende uneno godo chenro makama.
Ruth nyathi ochieng iwacho ni achiedh nade kik ma igeno geno kolala to nyiso ni irumo chuth iwacho ni mor gi rowere kaka loso iwacho ni they are very sharp kendo machua iwacho ni jikadhe matek to geno miyo gichopo mabor achiedh nade nyalo miyo iwit osiepe te gi wede iwacho ni ng'ama ok nyal kwedi en mamani wacho ni chenro makama iluwo kintiere e gwenge mago umoja Wycliffe Adem to wacho ni wonderful wade gi afi apende wade gi afi neno stim koko mano otito thoth abiro bedo kasomo to mar mondo mi kik aketh sa nikech ang'e ni sa bende biro riore kodwa ka kapok wawinjo sigana mag rowere ma bende wantiere godo ma watieko nwachopo kanye koro paro ni wadhi ir Lydia nikech mari Kea ang'e ni wabiro bedo kwa duogo mar winjo kapo nono ni ne dhi nyime gi kwath koso bedo nade michak yudo tich machielo kata oyo donge aya kwa dhi nyime Lydia Otieno nochopo kama in koro noserwaki e cult tikendo rwaki e cult gi osiepe in koro rem mana e penj timbe gi bende neno kok dhi mabeyo beyo nitiere jadolo ma bende koro fwenyo ni samoro orwaki timbe maricho nyalo mana kawe gitali ya koro jadolo ni openja ni be podi lemo ga to an ng'eyo ni alemo tanyise ni an dong' alemo Nyasaye mani to dong' alamo Nyasaye achiel koro onyiso jonyuolna ni mae noseweyo mar Nyasaye en yo machielo to jonyuolna be koro kana neno ka questiona to an ang'eyo ni an the right way to iyawo wang' koro awuok adhi akawo nyathina adhi go ir nyamin babwa iluonge ni Dosila Chieng Mombasa koro kadhi ir nyamin babwa ni koro ing'eni awuok school adhi ir nyamin babwa gi nyathina koro embe ne en gi ngima moro nosandre onge chiemo koro ing'eni ajamo kadwa dok dala koro kai mano chuno ni nyaka biye nikech samoro ene mano nyalo rwaka mondo abed kode koro onge pesa en be koro ono ora seche moko adhi akwanyo maka embo wuotho odhi manyo chiemo koyudo matin maka makwanyo go anga kelo watedo koro seche moko ing'eni nyathi kwanyo kuma iuse maka ok kuma iuse e yore gi dong seche moko nyalo yudo maka kuonde miuse mopim go molwar ikelo wa moko jiko embo wuotho ka oyudo kata mena ng'ato kamano koro embe koro manyo chiemo kamano to ang'o kelo watedo dala be koro kadwa doke koro ing'eni ochopo kuma nyathi seche moko ne lala iduogo tiwe nyathi ot kiduogo tiyudo ka nyathi onge koro nyathi marom nade kindego nowuotho but notin igachiel gi bathe koro ing'eni awuok kora manya nikech koro akia kumodhiye ng'ama odonje otonge nyathi lala kamano tadhi iyude kate duka kumoro nyathi lala ni nyathi nikete ot to ng'ama ole bukia koro kimanye tiyude kate duka kumoro kobeta kanyo to chaka kawe adhi kode ot koro ing'eni gik mane timore ne very strange abeto kadhi school ane class 12 by the way ne watimo the same year corona no koro abeto kadhi school nyathi lal okadwa dok ot like gik matimore ne ina strange seche moko atuora to kidhi hospital to be onge gima tuoi koro gigi ne strange jonyuol na be koro all oweya kamano koro akia kuma chom mama wan go kaeni en be osandore koro abiro sandora kae kode kaka wadago onge seche moko wawuok wadhwa manyo kata mowit ka wakwanyo wakelo wacha seche bende ok dhi gimoro no kopiro ni kata kore dog kata dala dani kaji Mombasa like koro anena nani area Sandra okadwa dok dala okadwa wuoyo gi jomong'eya ka nikech ng'eni jonyuol no kokoso ni jonyuol no simana ni din ma intiere no samoro koro nikech ne gi questiona emomiyo koro na wuok adhiro nyamin babwani koro wabet kae wasandore koro nitie chieng' moro be mane wadhi kode lemo then jadolo kendo nochako nyisa gima chal kamano koro naneno ni wadhi dala mano jadolo machielo kendo koro kaka naduogo dala to wadhi kendo ir jadolo mano nyisa wach ni mokuongo to nyisa ni osiepe mana riwora go de school gi kamanyo kaka nyalo konyo nyathi nikech koro nadwaro miyo nyathi ngima nikech koro ng'ato ka tin obviously kinyuol tidwa ni miga nyathi ni ngima moro maber ema koro norwaka koni nikech pesa mane gimiya gi ginyiewo ne nyathina gik moko gikelo ne gifts gik makamago
kore momiyo samoro nyathini ne lal kata ka ne gidwa kawe gima chalo kamano. Manyiso ni in kana ginyiew negi gik moko samoro in anano ni giere nyathina to nikia ni en wach madhi mbele ka onge kama no nyisi kram na gimoro amora onge gima ne to nang'e ni an sawa to magi neno siepe mana ni moko mane wasomo go ya mano one go de school mano school mane high school koro kana dok ir jadolo ni no wuoyo koda opuonja lemo koro an kabisa gima nadwa ni mondo ajiw godo ji the power of prayers teko mar lemo like no puonja lemo like no nyisa ni lem ti amini ni gini bro timore kendi bro duogo sawa tingeni ma usebedo ko okadhi school ane class 12 okadhi school second terms ka abagni kama adhi Mombasa aduogo dala okadhi school to penj maduong bende rita kodi ngeni no puonja lemo to mini mano konya lemo ma aduogo sawa nadhi atimo penj ka no kan school to nakadho mabe akia kata ni nakadho nango emomiyo wacho ni no puonja power mar lemo like lemo ni giteko sana ni yudo grade mane na yudo C+ to no kadhi school from D mana yudo cha nyathina be noduogo sawa okolal sani en sawa oduong mana nitimo makare to kama naga dugi chiene Lydia nikichocho ni samoro siepegi ema samoro no soye cultism makamaindi beni nyalo yango ni gin ne osiepe kata na mage beni nyalo yango ni nyalo ng'eyo gi ni nyalo gi ang'o mono miyo ing'eyo gi nikech mar mondo mi iyangi ere kaka ni fwenyo ni mane en cult don koro ng'ano nyisa ni gik mane ginyiewo ne nyathini no don koro nyathine nyalo lala ma ikia ni olal nango kimanye tiyude kata ka en kende obete street kumoro kanyo magi gikoro no dhi morumo nikech lemo makoro sani nyathini no bende mana sawa ini mana sawa to jonyuol no bedo mar mondo mi koro ing'e bang' kara koro jodolo seyango ni janyuol mari kata na jonyuol gi bende ne gibiro magiyango koro bang'e samoro ni ma en achiedh nade ma bende ne intiere godo noketwa piny kodgi jadolo ni noluongo gi mowuoyo na kodgi wawuoyo kodgi kawan kanyakla koro gimbe ne gikonya lemo to ne gikonya e gik matimo advices gik makama ne gichiwo ni paro to ka pesa na jopuonjre kata na osiepe gi na gimiga pesa to koso kana toys mar mondo mi oganda ng'e nikech okiny maka wuono samoro kaka Sharon osipa moro nyalo kelo na kata na gift moro mar mondo mi kikoch ni achak mowuok ng'ini bende nyaka ne gin gifts kata zawadi mich mage ng'eni ng'ato bro kelo nyakela gimoro kaka ng'eni ng'ato kinyuol to ng'ato kelo ni law nyathi okinyal tamori ini bro kao king'eyo ni en genuine kata mi pesa ni dhi suk nyathi ini ng'eyo ni en genuine idhi kawa kamano lakini en gi intentions ne koro an gima nang'eyo ni ng'ato samoro kokelo ni gimoro onegi tang gi ng'at mi ibedo godo kata ng'ama mi gimoro tikawa samoro kata ko mi gimoro gima jadolo ni nonyisa ni kata ka ng'ato mi kwanza gifts gik machalo necklace gini ka ugigo tilem negi ter kata kanisa to gwedhi ni kapok ichako tiyo kodgi to sipenegi tabia gina chal nade timbe gina normal okinyal ng'eyo gina normal to kata ndaka pok adhi ir Devina mar mondo mi koro kisefwenyo ni samoro koro mae gima noketie mano mar cultism osepegi ni koro relationship kodgi na chal nade bang' mana sefwenyo dho moko pod awuoya kodgi lakini that close osiepno koro onge but again kilemo to onge gimoro ok nyal timi ero kama na ng'ino bro bedo kwa kwanye kwa kuomi mar mondo mi oyud puonjruok makare ahinya ne osiepe nikech wang'eni rowere kaka wantiere nitiere gimoro mong'ere kaka peer pressure samoro wangi wacho ni in idwaro ga mana pesa to pesa samoro bioketi e osiep moro makoro yudori kama tek makata mnaka kitimri onge donge ang'eni ne puonj mabende bro bedo kwa somo nikech wadak e society ma cultism ni bende na chiel kuma chiedh nade mabende rowere osebedo ka yudo Devina in bende sigani ne dhigo do nyime nawegi kama ni koro andala jo gweng'o chako wacho ni mano nyuol mano fail school mano timore nade koro jo chako wuoyo mang'eny batanto pacha sechego ang'eni natimo penj akadho ang'eni school ase difa mar higa achiel ka higa achiel ni orumo to anabo dhi mana adonji
Koro school kana dala ni bende no singo ni podi biro medo puonji. Yes, koro nikech no singo no biro medo puonja. Koro kanye wede moko be no sengeni abo wuok dala kata boringo adhi katedo but Anthony poda dok school. Koro gi mano to natima gi wich teko. Dala kama jowe ya kenda ma giweni adhi wuok ni. Dala no ema dhi bede marit ma sana mar dok school chopi. Koro na bet dala jogweng no neno natimo ya asetimo biashara Sharon. Auso gik mathiso mandas, bajia, auso ne nyithi school. Beta dala masana oromo. Koro nochopo September the following year, September 2022. Koro noningo abi school nyathi osechopo 1 year. Kama nyathi ni koro dwa donge be kendo koro tabu. Tingene nyathi to osechopo 1 year makoro en nyathi ma wuotho, en nyathi ma chiemo. Koro kama dawe nyathi to sana mar dhi school boseromo obedo tabu. Ni notimore 1 we family anko nani no chuno wede moko modongi nyathi kora bira dake school to sama ine school ni ok na dake hostel ok nindre kama nyathi odonge simu ywak ma simu gi messages Kenya nyathi ywak nyathi ni teko nyathi ni wuotho to gik moko kia ya fridge ne simu Sharon ma wiyo kwe mano koro ne September kachopo October agole kanyo atere kama chielo kono bobet mana October no kende gi part of November ataka ringa Nairobi nen Kisumu aringa ya Nairobi to and fro adhi akaw nyathi aduogo ataka tero ir watna moro kendo Nairobi obet December ka December poko rumo koro kanya na dhi limo nyathi chieng'ora chal kadhi ayudo ka nyathi na kare no se lokore rang'ol nyathi no kona ni no gore pinye stairs matende no dhi okuot koro nyathi na ina ng'ama nindo ma okowuothi okochungi but koro nyithindo ma kanyo no duogo nyisa mbaka mopogore koro ambe kanyo iya ochako ngena dake e school iya ochako wang pesa baonge godo but koro negech ango na cha en ng'ama accepta kaka an agocho ne tapimo ne gimo dhi mbele toro na pesa moro to kasto an ng'ama chunye thi like ananeno gani okasara nikech anyalo like kata onge godo but I always say I can in gi lweti ni giti an gi lweta ni giti acho mana ni anyalo koro sechego mane ngeni the third relative koro akaw nyathini aringo godo dala nikech koro nokowuothi aringo godo dala amanyo kienyeji mothiedhe bang dala dek dala kanyo nyathi ochungo wuotho kendo koro ago maduogo Nairobi tagomo kacho ni nyathina ni okami ng'ato anabiro to kadoge hostel adhi rento to kota dhi dagi nyathina ta dhi school to pesa ni dhi yudo kanye mar chudo anange mana ni abiro hustle koro ka dala tabiro anase hustle rongaya luoko ne ji atiyo tende mana kaka wadwa ne wacho ansani an chef makata currently atiye French restaurant Westlands gikma thank you chiembo wazunge go atedo te to onge kama asome ena hustles mathindo koro emana temo Atimbele history koso jipo. Ndedi ambele gisigandi. Ipo nimedo. Gimabani wanyaka gija ochoka. Sawa. Donkora biro dia rent otoko. Sama koro na rent otoko na chako giluoko neji. Kora luoko tarenga di class nawe nyathigi ng'ato. Kaduogo tamiyo 100. Tachaka donja atimo tije ota biro. Mana dak maber like though nok ber sana but at least nan gi nyathina kanyo achiemo ta dhi school. Dong mana gima important. Odhi timore kamano makoro long holidays amanyo tich koro kana chopo last year 2024 kana donjo long holiday ma April 2023 September nyathino turn to 2023 July kochopo September chaka chiwe ne wat moro koro wato nyisani nyathini sano osebedo maduong an japuonj we abed kode kama antiere mondo timang'o odhi school koro wato nano to yes kanyo to ashukuru nyathino gine ma nyathi odonje school at 2 years en nyathina riek to jaber like en to timinjo kidhi school to en nyako kadhi school to all the teachers gidwa nena director ma school dan samana ni nyathini ni very intelligent like ene motin mogike school kanyo
owuoyo ioro na videos ka nyathi ma ja 2 years ni assembly fulo nyinge owuoyo mbele ji koro na chir mar mama gi cha don koro dhi kamano kochopo April 2024 anadhi long holiday adhi mana mbele gi hustles na gi ta akonyo kama nyathi nitiere adhi mbele ta akonyo kama nyathi nitiere koro kana yudo tich koro Westlands makanyo koro ok na yudo tich ni bahati onge bahati nyaki many kasto ngato be nyaka ijituma an gima ang'eyo gi an ngama riore kasto ajituma sana like gima no konya nyuol opuonja mang'eny like ansani actually roweche nyithindo mano nyuolwa godo manyiri aneno giga kaka nyithinda like sani adier mantiere okanyal dak kata maisha gi like an ngama dwani ayudo pesa nango tawuotho gi jomage tawuoyo gi jomage to kata ka en osiep to en ngawa madwa bet godo osiep ni nikech ano kadwaro osiep ano dwaro mama magera kosoma po ten ngama nyalo gera inyisa ni wadhi kama inyalo connecta like kamano koro kata sani kaka na sebet riora yudo tich mabet maber dhok ber but mabet maber masani adhi makaw nyathina adak godo kata sani aweye ot awe ko dhi school nitenga mandiko makawe nikech Davina ngeni sani pod intiere mbalariany mano mar MMU mano Multimedia University mantiere Rongai sani ka itiyo to isomo to yudo thuolo manade nikech agini tich bende kiwacho ni tij hotel bende ngeni tij hotel bende samoro da yuarega diseche thuolo yudo nade mar dhi kendo somo to mar bedo janyuol bende ka a balance teacher and gi 2 of a week 2 of days Monday gi Thursday koro Monday gi Thursday ema adhi school but koro sani be ane school leadership skunda kama asome adwa chumne nyithindo docket milongo ni academic secretary MMU koro sani be ane campaigns koro na kwayo rusa katich anyiso gini an gi page but mana ni adwa thuolo mar campaign koro gimoko nya en dhok gi timo tich maber koro ka wuoyo kucho to miyo chabe onge mana ni Davina odhitimo page but antangeni adwaro koro okaketho relationship mani kucho bende tene mara ni nyiso gini bire wang jowi masa moro ka gini ne wang jowi ke gwa to mana nyiso mana ni dhitimo page cha adongoro ok gi joluo makata Ramogi koro ok gi macha mzungu magana Ramogi obet ko oneno sadi samoro na social media donc anyalo nyise ni school natimo page maber motinga otera nikech aja media koro a balance school koro ngeni kuneno nyathi manyako masomo achni kaka manyalo riore kaka an like we deserve it all like what you imagine motherhood ni kanyo hustle ni kanyo school ni kanyo gik moka dek e ngata chiel nyathi mathin moko ka jaiga 22 titimo gigi tedi chiel to koro nyako kisenyuol to oningi ngeni idwa rango titime nango titime sadi gi jomage makoro ansani a balance nyathina dhi school ko ya school sochi ko nitere ngama kawe obet godo ode manyaka aya kata ya mana tich sangweno tieno tadhi akawe kama intere to wadhi ot wanindo pochi gi pak Davina pochi gi pak ne kitangeni bende kwa dhi mbele ka wan sawa no yienwa angeni bende wabiro bedo kwa winjo kaka koro dwaro wacho ni leadership midwaro multimedia ni ere gi how will it shape yani mar mondo midware nang meni dware kramna e okang makamano to lokruok mane mabende ineno ka inyalo kelo ne nyithindo manyiri kata na maya wuoi maneno wako kanyo kapok adhi iri Austin nikijagini nochopo kama koro ichelo mandasi ya konyo jaksi uchel mandasi mar mondo micham to kik mi pesa donge kapok adhi ir kangumu adhi ne kaunti ma Mombasa nyisa ni wantiere gi jafomo marwa aoko George mabende oseikore George amusi ni misawa Mombasa chionade enango matimore Mombasa kiny makawuono Erokamano ahinya wantiere Mombasa kendo Mombasa neno ka wachio maber chienge maneno ka rieny kaendi matek kabisa lakini en gino mwang'iyo godo koro odiochieng' makawuono ni wagoyo touch e alap matononoka kata e hall matononoka kuma nitiere jogo manie sekta mar joriemb pikipiki kata boda kaachiel kod mago mag tuktuk kuma gibage romo magalamoro mokelo kanyakla joriembogo duto mantiere kadhodh nam chumbi kaendi mangima mar twak ewi chenro mopogore opogore to chutho mago mag weche mag arita to kaka gin bende onego bedni giritore gin giwegi to mathoth antiere kaendi gi moko kuom jotende joboda go kata joriemb tuktuk adwa mane ginyiso ni to ang'o momiyo gi amua ni gibag romoni odiochieng' ma kamaendi kawuono kaendi machiegni ahinya chaka gi nyingi
iluonga ni Samuel Ogutu, jakom mar bodaboda maduong' e kaunti ma Mombasa kae. Yes. Ang'o miyo ubagor mo makama odiochieng' ma kawuono? Yes, kawuono wan kae gi mkutano maduong' mar bodaboda karibu 300 ma wawuoyo wach mar safety ma bodaboda. Accident ma timore Mombasa kae ma kawo ngima jowa sana kok girwako helmet. Ajali matimre ko ng'ato korwako helmet iyudo ka impact maduong' sana, to kelo impact kuom familia mare, kuom jamii na kwa inchi kwa ujumla. Koro kawuono waluongre kae gi kamati joma husika te mambo ya usalama, NTSA, police gi shirika wanao kae kawuono ni mondo wawuoyo ane wapuonjgi ane wach mar rwako helmet, rwako jacket, rwako safety mondo wakony ngimagi, mondo wabed gi ngima maber e barabara karo kae. Nitie report mano gol mana last week mano nyiso ni joriemb bodaboda ema kuom jogo matimo masiche mathoth ahinya e apaya e kaunti ni ma Mombasa. Yani ang'o miyo ma timore to gin okange mage mukawo mar neno ni utieko gik makamagi? Okambe makawo en ni meeting bilagi mwatimogi. Koro apango meeting kadhaa ma let us tackle last te kana chiel to wawuoyo to wapuonjre kich waseneno gini en gima nogo be ni wapuonjre pile ka pile ochal mo mama yala nyaka yesu chiegni duog ka giwinj ko mondo mapango mondo wadhi mbele gi meeting kwa mesisha kelo ng'ato kila wahusika te kana chiel mondo wadhi mbele pamoja. Kama nanya wayude ng'at machielo machiegni ahinya chak nochaka gi nyingi tinyiswa ni to ang'o miyo masiche mag bodaboda pod wayudo ka pod ng'eny king'iyo statistics iyudo ka pod jo bodaboda timo masiche mang'eny kata obedo ni romo to ubedo go mang'eny e kinde ka kinde. Chak nachaka gi nyingi. Erokamano, nyinga iluonga ni Eli Kegode, an chairman ma Nairobi County to kendo denda ni super chairman. Anema achako scheme mar miyo jo bodaboda helmet, tadwaro ni gibed gi helmet, affordable helmet makonyogi because masira mar barabara waselalo joge o maga piko mang'eny to litwa seriously kechin go siepi to kiny be oonge iyudo ni kwa yudo accident kokirwako helmet iyudo ni kilware lam kanyo to wi barore kanyo koro nobiro gino na paro mawacho ni apana nyakwa wahamasisha jogewa mondo rwak helmet kaka Nairobi ase chiwo helmet malaro 17,000 to awacho ni be Mombasa mag nyithindwa wan Kenya achiel abiro Mombasa ka wasechako chiwo helmets koro kawuono en mana chiwo helmet gi puonjogi kaka ng'ato nyalo rwako reflector iyudo ni gotieno ng'ato ok rwak reflector to reflector nigi maana mare o reflect sama gari be ringo gotieno koro wanyisogi ni girwak helmet girwak reflector girwak protective gears gibed e ndara kigidhi wrong side gidhi gi speed ma ginyalo control because yudo ni jomoko kia kaka ginyalo control gidhi speed mo ginyalo control mage makelo masira koro ntemo nyiso gi nyaka gidhi gi speed ma ginyalo ringo go ma ginyalo control ya Kung'io kinde mokalo nitiere chik manu kuongo keto manene kila jariemb bodaboda ne bedo gi helmets ariyo mare gi mar abiria lakini tinde kwang'iyo waneno ka gima mar abiria cha tinde onge tinde ng'iyo mana mar jariembo is it ni koro ok care about customer ma jogi ting'o? Yes, of course thank you kendo aduogo erokamano kuom penjo no gima timo amiyo gi helmet achiel tangiso gi maber ni gimbe gidhi e duka gi nyiew moro mar customer koro mano be watemo sensitize gi mondo gitim ang'o mondo giyud helmet manyalo konyo gi be abiria marwa gima wadwaro timo wadwa chako sensitization abiria be mondo tim ang'o oyud helmet manyalo konyo gi to abiria kidhi idwa kawa pikipiki man gi helmet ariyo jogi nigi helmet ariyo koro we kawa ni iringa tionge helmet ka en gachiel ma achiel ine mirwaki kech helmet biro konyi koponi masira mar barabara oko iyudo ni en accident gimo miluongo ni accident yani opoya koro kopoi kane in sawa at least ibro yudo in sawa mathin ya Kamana nyayude jariemb bodaboda benda achiel omiwane pache in ang'o gini mitimo mar neno ni arita mari ni kare to gi mar mteja ni mabendi ting'o chakna gi nyingi kwa majina iluonga ni Caltex Omondi ane Nyali constituency Kongoya ward kulingana gi puonj mwamiyo ga jo bodaboda magwa en ni nyaka irwakri manyisore ni ija bodaboda mokwongo reflector in godo in gi kofia boots irwako manyisore ni igeng'o koyo igeng'o del kama nyalo ridhore e dendi nikech dendi e bodi koro mano gima nyaka ikuongi bed godo ariyo ne mano wanyisoge ni ng'at miting'o cha ok inyal yamine ahinya
nikech ok ing'e ni iting'o ng'a. Koro manyisore ni sami ting'o ng'ato ok ibeda beda oyaye, ibedo ng'at motimore nade mong'e ni iting'o ng'at mok ng'ati. Mar adek, gimomiyo seche moko ok wanyal miyo mteja marwa kofia en gimoro achiel. Kane wachako tuo moro mar covid cha, kofia ni ng'ani ok nyal rwako, ng'at machielo ok nyal rwako. Koro mane manomiyo wadogwa timore nade, wadogwa gole. Mak mana ni kopo ni ne ni ng'ato nyalo bedo gi kofia ne to onge problem. Kwa tieko iwacho ga ni nitiere moko kuom jonjore ma bende pondo e tij bodaboda ni. Koro akiani un kaka jokanyo no, gin yore magi mutiyogo mag neno ni jogo kata jonjore ok donje kindu mondo mi kik hiny wateja. Mokwongo kapok idonje stage moro amora, kulingana gi kaka wakubwa marwa miyo instruction ma en Samuel Ogutu ambaye ni chairman wa county. Kosewacho ni ng'at madonje stage nyaka wang'e ni owuok kanye, owuok e mtamane, to mse mar mtano bonge, mse mar mta bendo ng'e, chief bendo ng'e, kae to koka wabiri ang'owa e level mamarwa ma wantiere. Ni to jok ma wan godo around makanyo no, bende nitiere ng'at matamboe, ka onge to kwanyal yiene, to kopo no yiene, timiye 3 month ka ene probation, wachunguza nyaka wang'e ni to ng'ane wuok kama chal kama. Erokamano. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi, wantiere kaendi gi jokanyo manie sekta mar bodaboda, ka gitemo mana nyiso moko kuom chenro ma giketo mar neno ni giritore gin giwegi, girito bodaboda kendo gigaro jogo ma kidek donjore egi kawuondo ni jonjore, kawuondo gin jo bodaboda to kare gin jonjore. Wago touch kaendi kendo wadwa luwo romo ma kamaendi kendo wabro medo nyiso janeno marwa mar Ramogi TV kaka weche medo tuch kotenore kod romo ma kama. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Manak manyam korom Gajwanga Aoko haguni rokumana inya hagonyi dhi hiwinjo romo maket kod mano. Na korom Gajwanga waka uyuyo matene ka duogo to podantiere gira were ka mabende podantiere koda. Ngini kwa duogo to thuolo bro bedo manok mar mondo mi watiek chenro makama kik dhi mabora. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal ma miya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo ka kiwuotho to kawira maki wi bari seche te, idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Iwange duto, keloni, akeloni, monitimna, akeloni, kepuonyo keloni, monitimna. Hey, Opak Road, Macaron Gift, kidwaro wenda maruta keloni, to di star 860 star 419 hash. Parenia, Ramogi TV, enod jore duto. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na wa place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn.
Na usisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na mbogi na patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Nyakoro mgajuang machiegni meno kang mogik ma bende koro wantiere godo ka pod antiere gi rawera ang'wen ma bende gonwa siganda gi sigand geno ma bende miyo ji oganda chir kata mana kinoko kacha tisebedo kikadhe matek okin kendi nyakoro mgajuang kapok akata sa achak kodi Austin nwachopo kuma ni gonwa siganda idhi konyo jal moro tedo kangumu mar mondo mi yud kata mana kaka chiemo timi moko mobarore wacha kitani erokamano kendo kech gimoyoma sana. Ka adokot bang' odhiambo no mane joko miya mobarore ka bende natero mwachamo gi omera gi osiepene mane wadak godo kanyo. But the following day ne message odonjo na mar oluonga e mbalariany gi KUPS an achiel koma jo sirikal ka. Koro agocho ne baba ni baba skundwa ni tiluongo ji chon dwe mar 5 wadhi. To babo penja mana ni to nyathina anda ngatimi nane. Takoni abata ana atima awe. Beko ni kiki we. Koro chunya moro bono wacho ni kosa dog dala wera gi weche bag school. Takono baba ni baba kare wa penj ngato kae mondo adhi ang'iane ka bende inyalo chorra mondo miya abi adonje school dwe mar 9 mondo thuolo ni atem medo angaika kamanyo godo pesa. Koro babo oro na pesa moro matera dhika to gitimo shughuli kacha. Koro ka gik dhika kao calling letter tayudo ko kinyal kao calling letter kapok ibedo registered school system. Koro pesa mane babo miacha bende achulo kacha siling 500 manodong. Koro adong gi siling 40 mamara. O siling 40 ta wuotha yare dhika town kadugo koni kose miya barua maracha kadhi stage dhika. Koro an gi siling 40 to ka somo geche moko mtiere kacha miluongo ni Manchester. Seche go ba wendo dhika. Taneno kondik ni 100 to kanyo bende mang'eyo to an gi 40. Tabeda kamoro kan tawacho ni bas kawuono ni tada kwecho. Adachoma ng'ato moro motegno ma jaduong' ma bro winja piyo. To jaduong' moro kalo to chako duogo kalo. To Nyasaye chako kelo chako kalo to dhi ochung' kamoro machiegni kacha no dio sime. To ambe nasomo muma na bede dhor ng'ato kama ta somo muma kama azina era self development wach muma somo kabisa. Koro awacho ni achoma jaduong' ni ter. Tabeta wuoyo kode to ng'iya to yudo ka ng'ama orwakore maler barua bende ating'o. Weche kan odonjo ne kaka diere. To penja ni dwadi Nairobi ni to in gi pesa di? An gi 40 to en Jakikuyu. To kawa ne odhi chulo na gari. Koro ochako wuotho koda idhika to dhika bende akia taneno ko ng'iewo na pudding gi fruits mochanganya. Tawacho gi chunya ni ng'ani kana kwa siling 50 makato 100 ta kadhi to ka bende akia. To tere Mount Kenya geche moko mag Kenya mpiagi to idho to wabed koni to kami siling 50 dang chopi Nairobi ni to kona ni in gi change kanyo golo na siling 1,000 tapenyo ya che agu kanye to ka siling 1,000 omeya to kono somo barua cha to kona na dia yawa account mar kop mar bank account KRA to apply help tachoma bank direct no siemo na kumantiere tabia yao omia siling 1,000 to namba ne bende wa exchange. Koro kadugo Nairobi tadonjo ka ankona no en wadgi babo wa en Mochogo. Kase donjo ode to bwana cha ugocho na chieng' moro kaluokore baf tok ndala dek tadhi dala ne Kenol Kabati kocha Mkorenchi. Koro en gima no luonga noyudo ka asepuonjora gi dala kocha loso gik moko mondike e street mineno ni M-Pesa matimo advertisement gi mag globes gi ok mokethore ang'e loso gi cha kaka encha. Koro na loso ne moro atero ne nikech napimo ne mago be gik manyalo timo. Koro ka tero ne to koro ni wabedi ka onyalo ng'iyo na tich moro to ne en gi car wash but obor gi center e yaura moro kanyo machiegni. Koro noketa ni mondo akonye kanyo an bende kabiro sa skul bio gik to biro yudo na gimoro. Koro kanyo ema nachako tiyo tij watchman. Koro gimarach ni pincha bende akia joka bende wacho mana gine dhogi
to en i Bungu, en kuma bor gi town. To mani ni pesa di? Ni miya siling 8,500. Siling 8,500 ni oyudo komera bende dhi skul. Kora oro ni. Maonge kata mna koro omenda mikungo ka ikoro. Kato noka keni ahinya nikech nok pichen kocha nok ber ahinya. Ngini ne chien nok ber ta haelewa. Ok ni joka notamore miya. Baba wa en ng'ama ber kabisa. Timbe ne matin miyudo ni bindi konyo godo chien kocha. Kata bed ni nitiere gi lek mar kuno pesa idhi godo mbalariany. Gima ne miya mijing'o en bende kona nobiro konya, iwinjo, to wadak kode. Omiya ot mar watchman dalane kanyo da. Koro kogik otieno, tadhi e tich. Godiochieng' to koro anyalo konye mana shughuli mag dalagi kata wadhi komo. Koro kodonjo sama ji dhi e skul atiya gino dweche 6 mokwongo gi. Kwadonjo skul dwe mar 9. To wabedo kode piny kod ogik ni kiny wadhi e skul to kona ni kuong idhi nyis jaduong' babau mondo omiyi monyalo yudo nikech period ni sekone ni nyocha in committed an bende abiro medoni. Koro ing'ino yudo ka ambe en Messi jaduong' bende ok otimo nade onge gimomiya. Koro wadgi baba wani nodhi okawana mana loan more group gi kanyo ma join godo school. Osina ngene sigana ni nyalo bedo mabor kalure kod gik mabende sekadha nikech ang'eni ka koro tonwa kete mana sigandi mi non wano wuok ka modhi kama ang'eni kata mana joweche gi ok wanido thuolo mano mar twake. Koro in a nutshell inyalo wacho ni koro ang'o gini misetimo ma koro ichopo kumichopi. Erokamano. An asetiyo tij watchman no kadhi sikul ok akeni kapok achako dhi skul. Adhi watchman gotieno gokinyi adhi class nyaka sa odhiambo nyaka kata practical sate. Ok malongo nok aninde. Mara ariyo ayul mach ne nyalo kwanya. Nokwanya. Mara ariyo ase uso tong' midhiro gi trolley ni. Tong' na chako uso kanyo mondo mi ayud godo kata mana rent ginigi. Mara adek asebulo oduma. Oduma ing'ini kawo gi 20 tidhi use 40. Onge ng'ane ng'ado na rieko naneno to koro kadwa kwecho kama tabiro timo nang'o. To in dhi ka kocha ing'ini okuyu dakoli gowi. Koro aseuso oduma akawo siling 400 takawo godo oduma to ka ng'auso oduma go bang' class godhiambo to jo class ka bende ing'ini ong'eyo ng'ama wuoyo kod ji tamiyo ga ji nyiero mano bende an godo. In bende in comedian. In gi were mopogore. Jero kuma antie by the way. Koro gibiro kacha to wago story. Koro ing'ini stigma mar ni ng'ama some mbalariany te uso oduma cha ok nen. Koro gima nokonya ma bende I cannot live without mentioning. Koro ka gik nadhi awe skul ndalo moko kanyo. Ta ayudora gi girlfriend na moro kanyo. Iluongo ni Nyaka Kelo. Koro en bende odhi oyie kaka ancha. Koro en ma samoro kata ka dhi e class nikech ndalo mana we skul cha koro kadok e skul to yudo ka en gi free time. Kabiro tayudo kata ko oseboko na tong' na ka moseywe trolley motere nda. Koro ing'ini winjo ka wiye fuong'ore. Kendo wiye nokwedi kata osiepene biro kanyo bende mano ne wamedo uso tong' ka. Koro wayudo kaka wanyalo ng'iewo mogo. To kata mana penji osi, kata kimana chien matin. Omenda ge, iwacho ni tong', iuso bando, ikinde mamoko. Omenda ge mani tiyo godo ndi mani kuno, midhi godo mbalariany, koso nitiere konyruok mane wuok kumoro. Dongo sano to pod konyruok onge. Dongo omenda ge mana kuonga chulo semester ka semester. Iwinjo. Nadhi machulo up to 78,000 fee kopogore gi tije matindo gi kopogore gi pesa mar kaka dagi kaka chiemo. Koro kodhi ong'eng' ahinya nikech ing'ini waonge gi long holiday kocha. Koro ka babu okona ni dhi iro osiepna moro iluongo ni Wuon Owele. Iwuo kode na wuoyo gi jaduong' no to en ng'at ma winjo wach sembe no koneno kan gi mibadhi kata ukora. Noyie konya ing'ini mondo mi ng'ato kawo pesa ne kata maromo siling 10,000 mamiye lweti to inyathi sikul to yande nyocho koneni nitiere kido moseneno kodi kata gi kaka urelate gi baba. An adhi machul pesa ne cha magone sime makone. Erokamano ahinya. Wilbur Timbe koro wawinjore na kama koro nisechope kaka jalno mabende nakwayo jamni. Sana gini nitiere mbalariany mano mar University of Nairobi. Nobedo nade michopo mbalariany ma sani itimo to timo kos mane? Timo kos mar medical laboratory. Medical laboratory. Koro kaka na wacho ni strictness ne inya bende nitie
positive parts manokelona. Koro kaka nakwayo kanyo, nade aneno ni tijni koro kaka ing'ada ne jamne chamo bando kucho. Nong'adi pesadi? Ning'ada kata sama yudo ni nitie dwe mano ng'ada 3,000 to koro miya 3,000. Ting'e ni par ni janyuol ben strict dala koni en mama. Odwa ma ni nyise kaka itiyo gi pesa no siling ka siling. Winjo. Koro mano nade aneno nawera gi tijni adhi adok Migori. Nadoga adhi ayudo skul moro matin kanya chako puonje. Koro skul kanyo be nichula pesa moro maber ne 8,000 e dwe. Koro pesa ne mana dhi kuna matin madogo madonjo e university e higa mar last year. Koro e university ka nadhi tayudo tich mar class rep. Nochaka gi class rep. Koro class rep ka koro ema koro strictness mar jonyuol cha achako neno koro fruits ne e leadership. Ng'eni ka in strict nitie skills moko mikao te apply. Koro nachako bedo strict kuom klasa to kona neno de gimora mora ne dhi sawa to nochako paka gi lecturers plus the administration. Koro ganye mana biro to adonje siasa koro mar school. Sana asechung nitie kom madwaro kanye school kanye. To pod an gi geno ni by 2032 adhi chung MCA dala kura. Ang'eni jo dala winja. Mono 2032. Sani to ang'eni 2027 bro yudo kapok atieko. Koro 2032 adok dala kucho. Miwacho ni strictness mar mama uni nokolal nono. Nitiere kuma positiveness. Wacho ni kuma nomulo. But nokelo leadership skills kuom. Nokelo leadership skills kuom. Lakini chien kanyo to noinya. Manyiso ni gima onyalo hinyi to toke ineno ichako neno fruits ne neno gima omene bende kaka sani kaka in ng'ama ng'ongo ng'at mantiere university of sani dong onge ng'ama ng'ini ne Wilberforce sete mango dong ok nyisa sani onge ng'angi sani tiere gi freedom mari sani igona sime kata dichiel e juma to koro sani kaka koro ng'ongo hinjal mong'e koro gima timo bendi appreciate kaka mamani kaka noketi the strictness samore mano shape I appreciate ndalogo to naneno noinya lakini sani appreciate ni no me leadership skills to no pede yo makare. Adani losi ginya janyuol ni samoro kata mane rawera ma samoro donge aluora kaka mane donge to samoro neno ni hidiya to in neno ka koro imbe wacho ni ndicho no to sani koro lero neno donge adani losi kode. Koro an gima nyanyiso ng'ata maneno obed janyuol obed rawera kan en ni samoro jonyuol ni nyalo bedo strict kuomi kata nyalo bedo ni ikale life moro ma very strict kichunyi to nitie ber mbele alafu jonyuol be owe bedo strict sana nyithindo nikech yo ineno anoinya koro ni ng'ada pesa nikech adhi lawre gi gik moko manokatim chien ing'ada msara koro ok onego ibed strict ahinya iform mana ibedo mana igonyo nyithindo matin to nyithindo magele ok igonya ahinya igonya matin erokamano ahinya Wilberforce Kea kuom nyiso sigandi odiochieng' ma kawuono Lydia in bende koro kuma nwachope cha nikech aneno ka saa nyalo bedo ni ng'adowa kapok Davina kanyakla koda Austin bedo loso koro kapok atieko be apenero mondo wach ni an be aja siasa kasto be asomo weche mag siasa koro school and then an gi close relationship with gi jotelo moko though mag jo UDA aja UDA motegno an be koro jolang'ata manena ochak ng'iyo koda but ka idwa laro komoro higa mar 2027 koso mari 32 though okay dala nikech okay mostly I relate gi jotelo mag UDA but gin man koni koro an be aja siasa kud bro nena ka chung to you support me to bende nyalo mana dhi mbele kwa tieko koro koro katieko ada nyalo mana nyiso ni lemo gi maber like lemo nyalo shape sana koro ilem to gimora mora mitimo ikete Nyasaye to ibro dhi maber to ne rawere ma samoro osiepe gi soe weche mag cult gi nikech bende tinde gi ng'eny nyisi gi ango tang gi joma ibet godo machiegni lakini moloyo teto kilemo to onge gima biro timore ni lem gi teko ni
teko nitie lemo nigi teko. To rowere ng'iyo osiepe ma bende gintiere godo. Erokamano ahinya. Koro Devina, in bende ang'eni in bende sigandi ng'eny. Ang'eni sigana ng'eny nikech aneno mana joneno wacho ni ang'ado sigana. Ang'eni ka ayawonu pap mar mondo mi wach sigandu, wanyalo bedo ka nyaka machato ng'adonge. In be kamano wachope bende kwatieko mana gi sigandi kaluwore kod kaka na ikonyori ka itin, nokomiyo i lose hope, nokilalo geno, momiyo ridori, ibedo ng'at ma obedo upright. Koro kwatieko diwach nang'o bende ne wach ma bedi nitiere godo ni rowere oko kacha. To bende noche ni 22 years. An mokwongo kasewacho siganda ninakonyora kathin, ng'amone na kik weni koro ang'ol. An nyuol nokonya abet motegno. Anyalo wacho e wang' mbui kata mbele ji mang'eny ni an strong single mother and I can like ang'eyo ni anyalo. Koro ka in nyako kata in ng'ama miyo manigi nyathi, kik wabed gi nyau, ng'eni in gi nyathi monego bed ni rito oko kacha. Koro tim gimoro amora minyalo maber manyalo miyi pesa. Kasto ka in gi wede mathuthni on and off, bende kik wathagre gi wede. An kantere wede gosiepe manowuok, agoyo negi erokamano nikech ne gimiyo abedo motegno kendo ang'eyo gima adwaro kendo anyalo jituma sana. Kasto koro ng'amani oko kacha, ambe an gi leadership skills. Koro kaka sani atiyo French restaurant, but again at least najiwora ma akuno matin. Sani an gi kara Rongai mar fast foods. Koro joma ni Rongai unyalo biro, anyalo kata onji chips, wago mbaka, ung'e kama tiye mondo ajiu mondo supporta. Kata kantere ng'ama nigi chenro mar mine manyalo oko kacha, kata in gi kama idwani jiwe nyithindo manyiri, unyalo reach out nikech an ategno kendo an ready mar share story na mondo ojiw nyithindo manyiri. Koro nyalo yuda e mbui kacha Devina Auma Ogingo Facebook, kamora mora kudwa namba na to Sharon biro miyo. Agoyo erokamano kendo aoro mos ne jo skunda Multimedia University, adhi chung kanyo kaka academic secretary, akwayo mondo miya support. Jomani dala ako mos ne familia na Joko Ogingo te gi Joka Diang. Yiero ni karango Multimedia. March tarik 6 kendo abiro duogo kae mondo anyisu ni nalando ni achunge school to kasetieko ni nikech ang'eni adhi loyo, adhi duogo e mbui kae mondo anyisu ni notimore. All the very best. Poch gi pak kalore kod sigana mabende kata mna bedo gi chir mano mar wacho sigandi wacho ni you own up your story donge. Erokamano ahinya Austin potieko nikech in bende ang'eni in jaocho. Sara ang'eni bende serenge ochiegni gola kata manaka. Erokamano. Ka ng'ado machiok kabisa e yo mar tieko, ang'eyo ni mae thuolo ma bende anyalo fwayo e mos kendo jiwo jomoko. Ne ng'ata ma nyathine obed ni odhi e college mar tiegruok mar diploma gi kata certificate level kata mbalariany. Ka dalau ber ni nyalo bedo supported well and good, but ng'ato ber gi gire. Mbalariany nigi opportunity manyalo weyi thuolo mondo mi ihangaike ikethri e yor tongona kata ilos gimoro idog dala kipogori. Akwayo ni kidhi e mbalariany, mano population mar market, many gimoro itim. Inyalo bulo oduma kaka natimo bulo oduma siling 400 kende, ibiro kawo godo oduma tibiro yudo siling 400 e wiye, 100% profit. Ini waro meki kanye, oduma meki ni waro kanye? Nawaro Makongeni kata Withidhie. Adhi gi siling 20 transport. Iwinjo bano. But iyudo ka imondo nikech winyo momondo mayudo kute donge. Imondo gokinyi sa 12 isegik e chiro kanyo kolo oduma tikao. Inyalo boko tong', en mana ni tong' tinde beche omedore. To kiuse 25, gimoro amora minyalo timo kuma ji nitiere mami siling 200 kata siling 300. Mano is exactly 6,000 to 9,000 per month. Biro subsidize expenditure mari. Kata ka nyako kinyal bulo duma usilewni mag nyirigi. Tops gi kidhi Kikomba kae. Inyalo kawo ginde kata kikawo gi siling 450, moko mag ready made iuso gi siling 900. Iweyo thuolo ne joma uso siling 1000. Iuso gi siling 900. At least ibiro yudo gimoro. Kata uso mana lawa achiel. That can keep you 2 days. To bende jike kisungra ni koro ane mbalariany kanyal boko tonga usi yiero tich. Mana ka nitiere in gi finance ya moro ma keto ni pesa maber,
tinyalo mana sungori wawe joma nyalo mondo mi otim nade otim but ing'i osiepeni onge gima lit kaka ka ng'ato nie mbalariany tiwinjo wach dok dalani iyudo ajali kata nyathi otho e yore mag peer pressure an adhi e mbalariany higni go te nyaka kawuono ka onge night event madhie kata matimore mana e school kaka moko freshers night ka but nane position nanyalo dhi to nayudo osiepna machalo koda iluongo ni Steve Akoko janyakach owadgi wendi awuoyi malong'o ahinya koro mane manyalo wacho kata ka kora kowo mos tadwa kowo mos ne oganda wa duto tetete mawuok kwa Bwai kod Ndhiwa Msima gi comrades te mawinja mong'eya kaka an bende asebet katelo negi ging'eyo maler ni gine ma gisebet ka gisaya ni 2027 2027 mondo mi abi achung' abed MCA abiro chung' kendo joma biro piem koda bende biro yudo ng'ama ratego ndi magi piem go all the best nenore ni koro jite mantiere ka nigi leadership skills nenore ni gik mukadhe bende momiyo ni koro bedo motegno jok manyalo face kata mana ji oko kacha to yang ni anada chung' ne ma to ma rach na donge agolo rok mana winya thuolo mong'ado wasigana na miten siganda mar jip mabende na jiwo ganda jok maneno chenro makama bende neno ka gioro ote wacho ni mag puoch pak gi puoch ne unduto te anagolo rok mana winya mar mondo ngato wuogo oko ma bibed kata mana TV ka mi wach sigandi makoro jok nyana nyalo bedo mawinji agolo rok mana winya kendo all the best ne gik motemo jok mondo chung' 2033 aneno ka nitiere bada ma kor ka chwich kone kor ka cham ka aneno mana ostine mosote ni bro bedo ka chung' 2027 Devina into koro sasa mego poden mar sikul all the best ko yiri binyisa bende ko yiri to kik chunyi tho nikech aneno ke nyako ma ratego ma inyalo bedo gi thuolo mathoth mag leadership skills agolo ero kama nainya ina mar mondo nyasema sama ote ariyo nyakoro mgajuanga pokaloro ote kapokaloro chenro makama nikech thothu oro ote asema ne ote mar Dan Agade iwacho ni imor gi chenro achiedh nade to nitiere ngima ano siepega noyanya kana noyo class 12 nokang'eyo ni Nyasaye nyalo loko ayanygo mabed hawi sana ne mbalariany ma Masinde Muliro University wacho ni amosnu yudhe makamaga ng'eni moro ote mag jiep ne rowere maneno wato katiko chenro makamane in masamoro isebedo kikadhe achiedh nade makoni kod kocha samoro pok iyudo kori wacho ni iyudo kamimakri godo en mana geno siganda mabende yudhe makamagi no wacho en mago mamiwa mijingo mikadhe bende hanno kamko kum bende onyiso siganda margi eruru kamano nata chenro makama chakre sa 10 mar okinyi gisani kwa lore gi kidenyi mar mbaka oromo akoyo ni mar mondo mi ibed kod odira makare orituru masani nyinga Sharon ngane no kinyisani dwaro mos onyisa ne ok nyalre kuom sani eruru kamanya koro mgajuanga orituru masani